bed. Ma conversation rais nyose chake. Kende de teme counties gite. Koro paro ma nyathi wanene go beya. Koro gimotem owe boycott buche mag sirikal. Odhi kacho yud information mondo tigo. Judy, kapok wadoki Rabunde gi joma moko, nitie wach medwa mede? Nado wacho ni ing'eni seche moko konego bed ni wawuoyo ne wach adwaro mondo amor jabunge mantiere machiegni koda kose ng'at mamiyo abedo gi opportunity mar donjo e meetings mag government. Kasto kendo bende ang'eni bende onego bed ni warito bende tijewa ma bende mano bende gima nitiere, but koro nitie gimoro ma bende onego bed ni wawacho adier. Ok onego bed ni wabedo gi mindset mar ni dong kata ndalo uru pesa nolal. Onego bed ni wabedo gi mindset man kane ndalo cha pesa nolal, sani pesa ok onego bed ni lal. Mane gima onego bed ni nitiere. Owacho about SHA. SHA yes tiyo. To luore ni, okay, itiyo gi SHA mane. Neno. An adhi subtal sani dwe ka dwe. To adhi make sure ni anema kuongo chopo. Tingine anema dhi wuok mogik. Na wacha tiyo gi SHA. Ado bedo kar kanyo 1 hour mondo mi giye yen mondo kora ochak na thieth. Achaka bed kendo luora kendo kachaka do kendo achaka bed kendo achaka rich. Koro like the system onego bed ni ging'iyo kaka ginini mbui gino ginyalo read at least obede a bit faster. Ka wang'iyo e yo mar ni jorowere adi moyudo employment e ginini affordable housing ni. Osenyisowa imagination, yes, kaka jowere mang'eny nyalo bedo ni nitiere kar kae, but wadwaro real evidence based. Newach the supply mar gimoro amora ma jok ma tero gimoro amora ma tiyo affordable housing no are from either an organization ama company. King'iyo tiluo maber ere weg company kata organizations gi. Ibo yudo ni ongera wera matin mantiere kar kanyo. Oko full at nitiere gik ma government poko timo. But nitiere bende wadugo chien bende. Nitiere jok ma odwaro mondo gipak ker to kochopo kargi mar nugo bedni bende gitiyo ok ni gipaka ker be without good work. Gin bonego bedni giorore gitiyo. Kaka jawanyawadwa ni nocha tini ka na sayudo opportunity ma kero miya tich. Onego bedni abedo gi the right skill, like abedo gi human, like abed gi walungo ni oganda. Abe amany ng'at manyalo kata ka ji ariyo adek. Dong nitiere ginene, dong nitiere dala ma at least akonyo. Niwach ok ni warito every time kose miwa opportunity to koro wabedo piny ji te oseyudo opportunity. Onego bedni wan bende wa go to a next and wabo miyo jok moko opportunity. Like it's high time jok matindo wawe wiro blue band ginene kuon mosekethore mondo mi ng'ato iwon ng'ato ni ma kek mwaketo cream ma yellow. Koketre to kaber to bende waketa gini obed maber ineno. Koro wabed gi that like openness maka gimoro rach to wacha ni marach lakini onyalo bedo adjust. Nitie system ma sirikal timo like no chak time from chon lakini at least podo dhi mbele about internship. 1 year mar miyo opportunity mar jok moa university mondo giyud the skills misiko penjo gini skills ma uonge kodoni. That is a good initiative. Tido ni after some time jojo gibedo absorbed. Mano the organizations matiyo mani under government the public servants gitimo tich maber. Mano kama tich timbre maber to bende wapama donge. Mano tich matimore maber. Alafu nitiere opportunity mar joma nitiere school gi onego bedni iketo gi eyo mar ni gisomo gima gisomo gi gimon nitiere ground en gimoro achiel. An engineer e class. Onego bedni kan engineer e class, onego bedni kan engineer marot an ka affordable housing kar kachacha. There's a job opportunity mose me, there's a skills mise chako yudo e school. Onego bedni gi relate. That is the system onego bedni bedo adjust. King'iyo e help man onego bedni miyowa. Don't ngiso tini dhi ngini ere the percentage mar ginini mar jok ma onge godo. Kimi help ni. No kodhi maber, but there's something that onego bedni obedo adjust. Ndalo kibaki an nasomo free primary education. To kendo the UNICEF ne kelonwa books e school. Babu wanoko nyiewo book.
ma kasto were wawuok bang'e. Sani nyathina nyaka hang achul ne school fee mondo eko dhi e school. Ineno, nyaka chul ne school fee ko dhi e school. Onego bedni wal just the way ma make sure ni every student monego bedni dhi from the class mapiny, nursery nyaka class 8 yudo opportunity mar gi nyalo dhi school. Wach kidhi delni moko kata ang'e maber ka bo dhi dala kita bo yudo ka nitiere class ma tado no sedhi. But this is something that we need to. Education is the most important thing. Wan gi somo, wan gi healthcare system. Those should be the first priority. Those should be the first priority. Mage gik monego bedni keto mokwongo. Last year alalo nyathina ne wachango nitiere system manok nyal mia opportunity mar mondo mi nyathina ni obed okony. Ne wach waonge ginene no, waonge system no e country wa. Ineno, nyawadwa be nolalo nyathine wach kodhi e public hospital kata tata jothieth ne onge no dhi e strike. Koro children mondo chako duogo nyaka e Kenyatta kae. Time it was so bad. Dong nolalo nyathine. So we need to just see the small things ma make sure ni country wani ochung. No ngiso what ni reason kaka awinjo mar reason kaka agriculture and the backbone mar Kenya. To government onego bedni ng'iyo agriculture maber. Ere gimomiyo wa import gik moko. Wa import sukari. So ni sugar mumias died. So there's something monego bedni timo. Reasoning mar agriculture no onego bed very much important in each and every youth. Mano nigi monego bedni bende sirkal ng'iyo. Ute be onego wang'e ni ute gi wagero gi kar kanye. Wagero gi e land monego bedni wapuro. Koso wagero gi e land monego bedni waketo thenge. Mano gik monego bedni sirkal ng'iyo. Bo miyo opportunity kaka young people yudo yo mar gi yudo tich, to bende sirkal bende yudo yo mar yudo pesa.